watwa ni odwa chalo gimodwa wito wate parents nyaka nyithindo o keto disconnection engagement marwa ma personal dwa rumo kamigo ai gambaka gi nyathi kisedonjo inise chiemo isemako simbi ni elweti makata en gi message for mommy yudo ni mommy I came to talk to you but you're on phone iwinjo ka nyathi dwoko kamano so wa reflect maber openly mono wane kama wadwa dhi konye nyathi bende samoro setieko school en locked bedroom ne ochiew gokinyi ok ing'eyo gimoparo gimotimo en throughout on phone moloyo joma ni koro gi tablet iluongo gi ni tablet kata laptops en simu the whole day you are wondering gimoneno gi engagements ma en go you don't want me a privacy and an adult osekadho 18 years me a privacy mare but I think ni conversation onego dhi beyond mothers and fathers onego come out kata ka gin nyithind kie midak go explore moni tembo ng'e ni to nyathini life ne chal nade from morning to evening osiepe mage mowuotho go and gima kendo unique mochako timre ma sama jogi oluwa gi iyudo ka ok gi disclose kata kuma dhiye ne osiepe ne mono jio track ni no wacho kata no dhi kama no dhi romo gi ngama kama so secrecy moro be gin go to koro wadok back to desperation mar ma nyithindo bedo very close ga stranger ni ok notimre ga chon ang'o momiyo nyathi masani odwa bedo mayot ne romo ga stranger romo godo in isolation kamoro ma hidden ma gin mana kendgi to ena gi confidence ni en safe koro wachak puonjo gi matin from school especially college students you remember the more university student mone boyfriend of the adhianya ke compound mas school to oluonge ok gate to tonge mana gile donge nyathino notho nyathi manyako wanene ka en o target the female gender koro onego wa broaden our thinking kakidwa konye kik wang'iye so much ni kata ni no hero pesa wang'iye urugi makelo ma then the young men mambese nyithiwa gi kata ka nyako koni ni idwa here yes to koheri please okochuno ni ene manyaki tweri kuome makoro chuno ni koko heri kungisi ni okoheri